Kopogore gi Manyakwarom Gajwang', jotend dinde mopogore opogore e pachoka koro oseyo tend Kenya Kwanza kuom rem chopo singo mane gichiwo ne oganda jo Kenya e kinde mane gikawo telo. Ka giloso e magawa moro e buore Nairobi, gijiwo jatend piny William Ruto mondo mi omany yore mag tieko mibadhi ahinya to e sekta mar thieth kod somo. Bende gidwaro mondo mi oduok chien osuru mikawo kuom oganda jo Kenya. Wira ni sani nengo ochumi ni malo kendo thoth oganda temo matek mar yudo yuto. Kenya seems to have been left to their own means and have been subjected to high taxation and saddled with even more odious debt. Sadly, this has been to the detriment of the stability of our country and its people, as it has sparked costly protests, unrest, and large-scale loss of public support and confidence in the government. As such, PVK calls upon the administration and in particular the executive and parliament not to lose sight of its core promise to Kenyans. Nitie skunde moko manie wi yamo, ginie wi lwasi to giyudo pesa, na wale ambao wanafaa kusoma, jamani, joma onego bed ni somo ok yud pesa. Koro wakwayo sirikal mondo ukonywa mano.